machiegni nyakora moke jwango kiny makawuono chenro mar piny dhi nyime kawan ka kod non ma gazeta ni ka kod Jowi Raymond jafwambo mondo mi wanono godo gazeta kiny makawuono yawre kendo machiegni Jowi yawre Cleo inade an maber nyasaye orita mana kamano kama mantiere kar ka gazet ma Daily Nation kod ma The Standard weche ka onoket mana kaka juma mokalo nawacho kae kata ka chakruok mar juma ni wacho ni weche siasa kinde ka kinde jopiny de bedi gi thuolo mano mar rango kendo mar herogi wan ka gazet ma Daily Nation kod The Standard warang'ani ite mokwongo ma The Standard kod mar Daily Nation mondo mwanene kanya kura mujwa ni to ochal nade to gin gik mage madhi bedo kae ka waluwo ni bende odiochiengni ma kawuono ka wan kae gazet ma Daily Nation wach mar Kawira Mwangaza tache no sim mano ka entiere od bura mano mar Senate mano otieno ma piny norugo do nyoro kendo nong'ade kar kanyo ni kama entie onge gi thuolo ma wacho ni mar bedo gavana kata kamano yudo fungruok do segolo ng'eto mare bende Cleo ng'ene siganda Kawira Mwangaza nochakore mana tok loyo kombe mar gavana nikech nyalo paro ni Kawira Mwangaza noloyo kombe mar gavana as an independent candidate noloyo kaka jachung kende uon aparo ni mae kama ne shido chakore godo nikech king'iyo gwenge mag masawa mar piny Kenya ne en kama ni wacho ni UDA mane beto tele to gi sani yudo ka koro noloyo kaka independent candidate mateni onyalo timo gike ma oko onyiso chung'ne to king'iyo od bura moting'o MCS 69 mang'eny gi gin jo UDA ai gitiyo gi governor ma ja independent ineno ka kinde moko kanyo kochopo dwe mar 6 Kawira Mwangaza nolando ni odhirore gi duond bura mar UDA ma bende ng'eny MCS nokwedo ka nyaka gi sani no katoka no segole eno oblem kata ne osea ahinya senator mano ma county no ma Meru kinde go bende iwacho ni mane gilero godo migosi Mithika Linturi chal ma bende nitie kaka soke kendo tiyo gi MCS koro lwenj Kawira Mwangaza ni ong'eny inyalo ng'iye e ango mar bedo independent candidate inyalo ng'iye kende ango mar bedo miyo inyalo kendo ng'iye ango mar bedo gi jasigu mang'eny ahinya to mano piem godo to bende kirango kar kae wacho ni lwedo mar State House bende kar kata jogo manotimo limbe kar jot ma jatend piny Kenya ma bang'i oneno ka Senate nogo ombulu kaka nogo ombulu ne mana 26 kuom 4 27 kuom 2 27 kuom 1 14 duto ketadego duto 14 ne odagi chung ineno ka Kawira Mwangaza kata king'iyo chung'ne gi jotelo mamoko mamine manie kom gavana nyocha yande romo moro no bag Nakuru kama mine manoyiere kom gavana norado ne onge kaje mano Machakos juma mokalo no onge koro ka romo mag mine gi onge koro bende kija iwacho ni chuo bende sayo yiero mare to kode wach ni chuo be sayo yiero mare mar joma nogone kura duto ne gin 200,000 to koda 6 duto ma ok mago nok mine te nyaka chuo nogone ombulu koro yudo ka chung' mare gi joma mine ka mine ne rado mondo mi olos weche kaka jotelo ma mine no onge bende kore neno Jowi nitiere gima notimore ni ka ne governors ma mine G7 ne romo Machakos kinde go yudo ka od bura mano ma assembly ma Meru nosethiche oko kendo ka osethiche oko pod nitiere gi mbi kata gi teko mar dhiero machalo kama en okang' makare mano kawo mano mar chikruok e romo machalo nikech ka nitiere mano matimore Homa Bay to nonene nikech anaparo ni mano nobedo no dhi adhiya nikech kanyo ino noyudo ka pod ene tel nikech nitiere kinde makawo mondo mi koro thichi oko ayanga sani bende iro no thiche oko bang'e oringo dhi e doho ma doho iro no miye fuong'ruok koro aparo ni riwruoge kachiel koda chung' mage wechego mag achiel mag joma mine riwo oganda kanyakla akwedago moko kuom ketho mano donjne godo warito do nikech ka nyaka gie sani ng'ama nonego bed ni kawo kare no ne en jalup gavana kata jalupne ma bende nyaka gie sani iluongo ni Isaac Mutuma mano onego bed ni kawo apisa yanga to en mani koro chik mane doho ogolo koro miye fuong'ruok we warita ni doho dhi wachang'o mondo mi wang'e ka bed no kokadho gie doho ma doho miye fuong'ruok wadhi ng'eyo ka nitiere lwedo masire nikech koro ero setony nyadiriyo to mar adek ni ero koro nothiche oko ochako dhi e doho samoro lwedo cha nyalo chako luoro maduogi e doho kendo machak rese ok wang'eyo gima dhi timore e doho kata kamano warita ne duoko nikech kanye kama koro dhi ng'ado ayanga chung' mar jo Senate kachiel koda mago mag MCS doho ema koro dhi ng'ado kata kamano an achich ni nitiere samoro lwedo masire kata lwedo matemo dhiro thicho mare oko nyakoro mano kantie kanyo some ite mar 6 kod ite mar 7 gazet en mara
Daily Nation kama ka wadaranga ne sigana machelo nyokro mojwange ite marangwen tie sigana ni Raila Odinga koro serikal oseyango kanyo ni dibedo kanyo gi thuolo mar dhi laro lemo ni mano mar jakom AUC ka koro gichwalo bid mare kata dwaro mare ayanga gino dhi timore kanyo koro mojwang ka irange iteno marangwen mane kama ne romo nontiere ang'ina ang'wa thuolo mar nene karka mondo mi jatend Azimio mabende oseyango kendo gima darango ka maduong' ahinya Mudavadi wacho ni ntiere national mission mano madhi bedo kanyo ka rango ni gino chopo yo machal nade Kenya bende okwayo jo Kenya duto mondo mi oriwre mondo mi osiro Odinga lwedo lek mare mar bedo jakom mano mar AUC to bende Odinga oselero ni nyaka sani koro nikech entiere gi thuolo mar dhi laro lemo mar jakom AUC oketo piny ahinya siasa mapachoka mondo mi orangane lemo mamalo mogeto. Aparo ni kleo dhi mar Migosi Odinga dhi laro kom mar AUC ni en gima ber an ang'iye gi yo mopogore. Ker mapachoka endi Migosi William Ruto yande kanodonje telo ne en koda dwaro mar kelo kanyakla pinjego mag Afrika mondo mi mokwongo achiel gitimo ohala kamoro achiel. Mar ariyo mondo mi pinje ma oko mago pinje jo wagunda mondo mi ogol moko kuom chike ma rida ahinya wechego mag timo ohala kata keto lwasino makare mag jo Afrika timo ohala gi pinjego mamoko. Ayudo ka pinjego ma oko bende iyudo ka nene gi lwedo kata kaka lieko nene gin gi lwedo e moko kuom siro biro kata bedo mar ker mapachoka endi e telo. Koro iyudo ka ker Migosi William Ruto ne ok negi oteku mar dhiro achiel mar Afrika cha maber nikech iyudo ka lwedo moro ne nitiere pinje jo wagunda manosire Afrika kubora ni mondo mi kel duol cha mondo mi Afrika owinjre. Koro aneno ka kelo Migosi Odinga ma bende campaign mage mag Azimio kinyalo paro dwaro mare mokwongo ne en mondo mi ne gol mitumba oko mondo mi Afrika ne bed koda kembe maloso lepgi kachiel koda mwandu gi giwegi ma bende en gino manokweda ahinya gi pinjego mag wagunda. Kelo Migosi Odinga gi sani ma bende piny Afrika dwaro mondo mi oriwre wechego mag passport, wechego mag timo ohala, wechego mag temo tego nyaka pesa mag Afrika dwaro duol manyien. Aparo ni Migosi Odinga kobiro kanyo kopogore gi siasa mapachoka en ma bende Migosi Odinga wacho noweyo. Wakwongo wang'iya ni to ber mane gachiel koda oteku mane ma Migosi Odinga dhi kelo. Odhi kelo mbi manyien kachiel koda duol mawendo mondo mi okony Afrika riwore mondo mi giwach duol achiel e bero wechego mag ohala, wuodhe kachiel koda gigo ma bende Afrika nyalo loso ahinya to bende tego kembe madhi nyayo wechego mag production kata loso mag mwandu. Nyakoro moge jo mano ntie karka ka waranga ne bathe kan tie wechegi mago menda mago mag CBK mabende nyaka sani nyakoro moge jwang gin paro mabende no bedo kata ka thuge kama uthuge noketi kamoro matek wacho no olerane ni omenda midhi losi kata midhi bedo idhi go chapa e pinje ma oko gin tiere magi me wacho ni en piny ma osebedo wacho ma mokalo kae jowi ndolan kar kanyo ni dhi bedo kod lokruoge mago e node mapachoka kendo mano nomiyo rak mano maromo bilion 14 nomi kambi moro mawuok e piny ma Jerman manyaka sani nyinge bende oseyangi kar kae gazedni odiochieng' ma kawuono mabang'e nitiere piny kar ka nyaka gie sani loko mag omenda kata loko mag node mag mapachoka endi achiel kuom gigo ma bende gitemo ga thiro en wechego mag timo henri mag kata timo henrigo mago moko puodhi kachiel koda bedo kod omenda ma bende ok opuodhi nikech nitie joma loso omenda mang'eny ma bende iluongo ni fake currency kata fake notes. Koro gie sani nyaka gie sani yes nitiere contention kata nitiere ywaruok matin e wechego mag orak kachiel koda kaka idhi time onge ler ahinya to magi mafuok ma bende kelo ga moko kuom donjo mag omenda ma ok opuodhi pachoka endi nikech koro osemi kambini orak idhi yudo ka nitiere joma moko bende man koda nonro ewi omenda midhi losi chal features madhi wuok e omenda to gibiro ga motelo kendo giloso omenda go ma gikelo sama pesa donjo ing'eni jo Kenya kata jo piny onge ga gi ler malong'o ni to manyien ni ere ma kaka wadhi ng'eni ma ok ber ma ber. Koro iyudo ka moko kuom ngoche kuongo donjo ga motelo ne loso mag omenda kaka ndalo mane oloso omenda manyien ma bende oting'o picha mag lee kachiel koda gigo ma bende paro go piny Kenya. Iyudo ka ne nitiere
pek mokadho e ng'eyo ni to ere node no ma en moyangi kaachiel koda mano mabende obiro abira kod apani magi luoro mabende jogi temo dino mondo mi kik fuok cha bed ahinya yawo yo mar kelo omenda ma fake pacho ka. To bende nyakoromo gi jong yangore oboke ni mar Daily Nation ni gino madhi bedo kaka timore, omenda madhi bedo ka igo chapa manyien, magi omenda madhi bedo ka itiyo godo mondo mi olos kata wacho ni omenda masani nitiere mago moyiech moti mondo mi gibed replaced. Mago omenda mathoth ahinya mantiere kar ka mayangore nyaka sani en deal mabende dhi kuom thuolo mar higni 5 kendo kanyo gidhi bedo ka piny Kenya yudo siling 50 mano mar note dhi bedo ka chopo pacho kae maromo milion 460. Siling 600 note ma siling 100 dhi chopo pacho kae maromo milion 690. Kamano nitie mabende dhi bedo mar siling 200 dhi chopo pacho kae milion 260. Ka milion 170 mag node mag 500 dhi bedo ka biro pacho ka ntiere node mag siling 1000 ma dhi bedo ka romo 460 mano milion 460 ma bende dhi bedo pacho ka marom gi node mag 55 ka bende mantiere mabiro kar kae. To bende nyakora mo jwangi manyaka wang'e ni nyaka sani node gi tainya note mar siling 1000 mano dhi bedo kata gi security features manyien mabende sani osebedo kanyo ka luorore e chiro mano ka itiyo kode kod jo ohala mopogore opogore. To bende gima nitie ka mondo mi wang'e ni gochapa pesa ma koro ntiere piny Jerman mabende ilose piny Jerman kikelo pacho ka dhi bedo kata ka kuom otese mag kata pesa go maromo 1000 dhi bedo kata chaka iloso kod omenda maromo siling 6000 mano siling kipime kod mokalo mano ka ntiere kar ka odhi bedo ilose gi siling 6842 ka ipimo gi mano iloso Delaru manitiere bore Nairobi ka maromo 6198 mano goliga mar 2019. Iwacho ni en medruok moro mar omenda manyaromo kanyo siling 700 gi wiye kirango kata kuwuok 6100 kamano. Weche pod thoth. Samoro be ja Kenya nyalo penjo moro mana manyapni to pesa gidak go chapa Kenya ka. Ang'o midhigo mana pesa Kenya chapa ma oko ma ok ang'eyo mondo mi then ka giduogo to gibe ginyalo penjo ang'o miyo nengo mar pesa Kenya dhi dok chien kipimo gi dola. Magi moko mabende aparo ni jakom AUC onego bed ni dhi twake malach mondo mi pinje ma gidhi gibed ni gibet aput kendgi to gine ma gidetermine value mar pesa ai pinje mag Afrika gikito ni pesa gini piny pinje go mag wagunda pesa gini malo. Kora pani magi kidhi ber weche go mag ohala achiel kuom weche mabende Migosi Odinga onego dhi ng'imo kadho en tego omenda go ma Kenya ka ipimo gi dola go ma pinje go ma oko. Nyakoro mo jong weche mantiere kar ka awiri thuolo mag rango sigana mamoko bende mano mantiere e ite mar ariyo ka kod ite mar adek nitie sigana mabende omipeke ite mokwongo kar kanyo kama waranga ne kae. Nitiere weche matimore kaunti ma Nakuru kata kamano mano city ma Nakuru kotene kod weche mag somo to malo kanyo nitiere jal mabende koro biro pachoka mano Putin jatend piny mar Russia oyiero ka en jambet mabiro pachoka dhi bedo jal mawacho Kiswahili. Dho Kiswahili ne osebedo kowache wacho ni entiere gi lony mamalo ahinya mano osebedo kata kowacho dhok ni ma ibedo kae ka iwacho e pinje mag Tanzania kod Kenya kod pinje ma obede moluoro nam lolwe mana kama gintiere kar ka gigni moyo 40 jaluongo ka ni Kashenko mabende ntiere kar ka gochopo pacho kae kaka ambassador manyien mar piny Russia e pacho ka wacho ni tudruok koro nyaka kete yo makare nyaka winj gima jo Kenya wacho e koko kon Putin kocha kaka chal mar piny Kenya en. Ng'eyo piny Russia kaachiel kod piny Kenya gisebedo gi tudruok machiegni to tudruok mar piny Kenya gi piny Russia ok osebedo maber ne piny Amerika ahinya to king'iyo kata wechego mag
mbui kata wechego mag lony mbui manyasani. Iyudo ka kambi manyocha obiro manyien mano lai mar mbui mano mar TikTok ng'enyne isire koda piny mar Russia. Iyudo ka Facebook kaachiel koda mamoko piny Amerika sire ahinya. Iyudo ka ne nitiere ywaruok mandalo moko nitiere nyaka manoter nyaka wechego mag TikTok mondo mi dhi yali e od bura ma pacho kaendi. Biro mar jambetre ni mondo mi obi Kenya kaendi kaachiel koda bedo gi lony mar winjo dhokno mar Kiswahili nyiso nang'o wechege kata bedo koda lony mare winjo wechego mapacho kata ka intelligence mare dhi bedo malo ahinya kopogore koda joma moko. Ma nyiso nang'o piny Russia temo tego wechege mag intelligence ahinya to pacho kaendi nikech ng'ama winjo Kiswahili mano chal ng'ama winjo gimoro amora miwacho pacho kaendi. Ma inde apana achiel kuom wechego ma bende Russia otimo maber gin okang' manyime kopogore gi pinje mamoko nikech ng'ama winjo Kiswahili en ng'ama koro gik ma Kenya kaendi odhi winjo ahinya to dhok ma piny ma japiny wacho. Ma apani achiel kuom wechego ma bende koro Russia kawo mondo mi giber godo tudruok margi. Koro Ojwang' kibero tudruok bende ibero tudruok ne jopuonjre e mbalariany ma Egerton mano kama wantiere kar Kenya. Koro Ojwang' wane ane chenro gi mantiere ka nyakoro Ojwang' yangore kar ka ni jogo masomo e mbalariany ma Egerton nitie medruok mano mar omenda monego bed ni ichulo mago e hostels kata kuonde magidake halls magi nyaka sani nitiere hostels mantiere mbalariany ni ma wacho ni nengo dhi bedo ka idho kalore gi milome manochiw osebed kata kichulo siling 2,500 kama chielo mosebedo mano hostel miwongo kanyo ni Hollywood hostels kachiel koda ka ma nengo ne ni malo ahinya nitiere kar ka wacho ni nitiere iluongo ni Thorntons hostels mano siling 6,000 nengo ni idho nyaka siling 10,000 wacho ni sani mondo mi bed kata ki share hostel gi ng'ato omenda midhi bedo kichulo thoth moloyo kata minya bedo kichulo kata 1 bedroom moro kata 2 bedroom moro ka intiere oko ma school. Ing'e sigana ni okawe gi omenye gi cohabiting cohabiting samoro ging'iye kaka jo kosedhi e mbalariany iyudo ka ng'ato dhi okawo to en siling 1,000 chakore gi siling 2,500 nyaka siling 2,600. Bang'e ka ng'ato osedhi mosekawo odno ochulo siling 2,500 kata ochulo siling 3,000 kwa mfano, lakini oduogo kawo ji mang'eny odno iyudo ka ji yawuoyi nitiere kata yawuoyi 10 ochalo common room ji ng'eny kanyo ji opak ni koro apani nyalo bedo tich matek nikech yes anyalo dhi kawo room kenda kileo to kochopo gotieno saa 6 to wabiro. Koro ok ang'e ni landlords kata gibiro ng'eyo ni jogi odak e odni nang'o nikech mondo mi ang' ikaw patik mondo mi ng'e ni ng'ani gi ng'ani donjo saa adi to ng'ani samoro nyalo biro an abiro mana limo an ok adak abiro mana metho tadok. Koro apani pod dhi bedo tich matek en mane koro ero bei osemedi mana koro ginyiso ni lai mane ma gidhi tiyo godo yanga adier ni jogi koro cohabit kata gidak e odni ji moingo kata 3 kata 4. Kaka wacho ni fee makamano no bedo approved kod University Council mano tarik 2 dwe ni mara aboro nyakoro Ojwang' warangane bathe kae nitie sigana ma warangane wiye ka kotenore kod chal mar ng'anyo ma bende nokelo lal mag ji mathoth to ganda pod penjore ni en ang'o matimore kar kae mondo mi ang' wawinjane sigand miyoni osebedo kumanyo wuode kuom thuolo mohewo ndalo 56 nyathine pod olal mano bang' kane rowere omonjo od bura ma pacho kae. Ma e picha mar wuode moket kar ka. Susan Wangari wacho ni jogo matiyo kod wuode wacho ni nyathine ne omaki moso e gach obila machiegni kod Menti House kanyo pono ne nitiere Moi Avenue kaka nitiere komachielo ma Tom Mboya Street kendo kanyo manya wachore ne kanya kama ne okawe wuode nyaka kawuono pok onene. Nomaki otere tesendo obila mane kane olal ringre pok oyudi entiere kama chal nade. Ina wachoga pile pile ni ji matin ema ywak gichopo ne ute fwambo apart from mama kata miyo ni Wangari mamanyo wuode adi ma ywak gi pok ochopo ne ute fwambo mondo mi meny kama ndalo to 56 tok ng'anyo kata tok ne ndhiye kaka oboke ne wacho pok oyude nyaka sani kuma entiere pok ong'e kaachiel koda ler mare mana minyalo ng'eno ni jogo nonene kimake kendo isoye e gach obila. Ma nyiso nang'o nitiere ji mang'eny ma samoro ywak gi pok ochopo to nek kata kaka gik moko notimore nikech gitimore kana waneno ok onya
seyo sirikal kata ok wanyal golo nonro nikech waonge koda ratiro mar timo mano. En mana ywak mochopo e nyimwa kama endi, wawacho ni nyalo kelo luoro ni kidek bedo gi mang'eny ma bende pok ywak gi ochoponwa. To kama koro pek bedogo ni tok ng'ato lal, ere okang' mokwongo ma janyuol onego chakgo, ere kama onego chak many go ng'ato, ere stend obila nikech ging'eny Nairobi ka, ichako gi mane, to bende nitiere lai ma bende inyal janyuol kata ng'at man ni ng'at molal nyalo dhi petition godo obila mondo okonygi e menyo, koso janyuol ema manya manya ma gikone to go bade piny notame. Nyakoro mo jamano kantie kanyo ite no mano mar adek ibiro ng'ane siganda Susan Wangari ka en geno mowacho bende kar ka wacho ni an pod an gi geno ni wuoda pod ngima kendo okwayo jogo ma pod omake mondo mi owe. Nyakoro mo gi jamano sigana mantiere kar ka dane warangane sigana mantiere ite mar 10 jogo mane olal kata jogo obila mane otere doho. Winjo kanyo ni nitiere weche mopogore opogore kotenore kod nonro ma bende dhi nyime. Obila maromo 5 Raymond odiochieng' manyoro notere e doho kendo aneno gimoro picha moro maber kabisa. Obila kata jo maundu sani mask nobiro nyakoro mogo jwang' mondo mi okonye tieko homa kata tuo ni mar corona kik landre ahinya. Sani jogi orwako mask kineno tipo moro ang' otigo ka chal mar piny Kenya. Okoni ni goluru gigo te mukete e wang'u wane uni uto un jok mage panjo unya panjo to koro sani magi obila mane nitiere kar ka nyingi oket ka e yo makare mago obila mwacho kanyo nitie police officers ma Gerald Mutuku, Zachary Nyabuto, Molenta Chieng, Evans Kipkirui kod Ronald Babu. Mano mane gintie nyim do odiochieng' manyoro. Kata kamano yangore ni nitiere records kod mogo bende mag transactions mag omenda ne ginto ne oyudgi e yo machal nade. Mano miyo gima kamagi itudo kod Apple mago mag achije. Klewe ng'eni gini koro chalo movie moro nikech kama ne gigi ochakore godo nochakore gi yudo ringre. Kose yudo ringre ka to maka achij no kose maki family mari nowuok oko mabe ne nitiere weche mane ok donji mone gongana. Tok mano bende kendo ne nitiere wach makoro ne gipondo giwuok e jela. Kendo sani koro obila gi mochako soye. Paro ni nitiere kama fuok nitiere kama gik moko ok donji godo nikech iyudo ka do kata jela mapacho kaendi tek ahinya mondo mi achich wuoge. To sama achich wuok inyalo par ni samoro nitiere tudruok e kind achich gi obila. To wachni chalo gima nitiere cover up, nitiere kaka iume mos. Tok ka obila korero osemaki ng'ama dhi luwo ko obila ne ong'adne bura kata ok ong'adne kopogore gi ute mag fwambo. Nikech the moment I'm sure the moment ma ute fwambo biro weluwo sigana ni kama ne kaka wachni biro tho. To ka ute fwambo dhi nyime gi luwe kinde ka gimenye to action inyalo kawo. Kata kamano aparo ni sani koro osegolwa point mar achicha koro duogwa e obila. Aparo ni nitiere ka gine dhi modhi mabor ma japiny be koro hamune lal bang' itieke tika mayot. Nitiere gima pod ok donje e kwano ni kochakore gi nek, ndhicho, pondo mar achije kachiel kod ndhicho mag obila gima sirikal temo timo kaeni. Nyakoro mo joan kasani bende yangore ni nonro makama en gimoro ma pod dhi nyime ke wacho ni achije gi duto maromo 13 giduto poko yudgi kama gintiere ka ogai mar obila yor kojolo mano Gilbert Masengeli no yango kar kani mane ni inside job mano miyo jogi wuok. Wacho ni gwandruok mano miyo obila mano donjo tich ariyo gokinyi ne oneno ka ne omiyo thuolo mano Jumaisi Jumaisi mondo miyo walk to freedom mano kama ni gintiere kar kacha ka ji 12 moko ka bende yangore no osewuok chon matin. Koro en gwandruok mag obila mano miyo weche makamagi otimore koso ne gik moko machal nade nyakoro moge jwang'. Weche maga obila kod mathoth mantiere kar ka to koro gin e yo machal nade. E ite mar 15 iwacho ni Wanga Feeds Factory was on flight path. Wacho ni en gimoro manoseketi ni mae to ne dhi muki. Mano nyoro nitie gazette kanyo kiwacho ni Governor Gladys Wanga County Homa Bay ne otelo wacho kata muko kambi mano mag loso chiemb jamni
mondo mi olos apise mag county mabende ne yangore ni gin Huduma Center. Kata kamano chiwo lero odiochieng' manyoro kowacho ni oyo odno ne ok opuodhi kod duonde duto mochung' ne rango kaka udi gero. Nitie nyaka mane rango kaka kuonde ndeke bende bedo kata ka iloso. Iwacho ni nitiere NEMA mabende nokochiwo approval mare ma odno ne pod ni nyaka ne muki. Owacho ni kata no ken muko ne en repurposing kata loko kanyo mondo mi obede ot machielo mapod nyalo miyo jopiny tich moro mayot ahinya e chwalo chenro mag sirkal. Ing'eni ni kai wang'ano ogolo reasons ge kata sababu ge momiyo notim gini. To giko ne ni no muke mano nyiso ni nitiere lal mokwongo mantiere nikech ma en manufacturing nokelo nitie gima nokelo in return gedo mar apise. Samoro koro yayo penjo ni ka kambi mar loso chiemo gi gik ma dhok chamo samoro ne nitiere kaka ne beno ndiko ji tije to sama koro muke tigero apisi itemo ng'e value addition en mane koro nosegolo reason mage samoro ok wanya tamre but kata kamano ineno ka no gino no kwede ahinya goganda mano nyiso ni pod nitiere ywak onego beno address mondo mi jogi te ochope e memorandum mondo giwinjre kik ywak dhi mbele ahinya. Nyakoro mo jongo je thoth kantie kara ng'ani itimo gik gazeta mar Daily Nation kae gin twak mar jopuonj kod TSC mano gore Luanda mano itimo gik iwacho ni inside TSC teacher talks standoff ka strike kata gomo mag jopuonj bende koro okayo machiegni mana ka otieko med gi wach mar mogik. Maendi pod dhi kelo ng'ikruok e wechego mag somo nikech iyudo ka ng'anyogi gin ga gik moko magipange strategically sama koro ji ong'eni onego yawe skul aeko ka ng'anyo chakore. Maendi nyiso ni kidek bedo gi ng'ikruok e wechego mag somo kidhi yaw skunde. Koro jonyuol bondo beda kicha nikech iyudo ka ng'enyne samoro iyudo ga janyuol anawea skul yaw gi kia ni tiyawe sani ke penjo sechako penjore idhi yawe koso ji dhi ng'anyo. Aparo ni maendi pod dhi ng'iko wechego mag somo nikech nyoro twak nogore e Luanda. Nyakoro mojongi bende migawo mochung' ne weche mag omenda ogolo omenda maromo bilion 30 ne sekta mar somo. Mathoth nyakoro mojong som gazet mar Daily Nation kod ma The Standard momori kar ka ibeda ne kor ng'iyo nantiere ka kod Joey Raymond ero kamane nyako bedo koda okinyi makawuono warom kendo chenro mabiro mar twak chenro mar piny nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanyakwar mokeo nyaka sango to kwabiro en chal mar piny Kenya kikidhi mabor.